sudo dhi nyaka e counties e telo mamoko mag kor gwenge? Ma e en wach monego goye sigalagala nikech en wach maber. Jotelo newe ni jopiny nindo to jopiny koro ochiew. To gichiewo nyaka kuonde ma jok moko ne paro ni jopiny ok nyal penjo penjo mana kaka itemo fuono waneno Nandi, waneno Kericho, kuond mane ji wacho ni telo ni en marwa. To giduog giyudo ni kara gihinyore nikech sama idhi nyiewo mkati pesa mang'eny cha, gibende pesa no ema ginyiewo godo mkati to giyudo ka gihinyre. Sama fertilizer ok otiyo maber, kata gik moko ok otimre maber, ma ngima, nengo mar ngima odhi malo, to gihinyore. To chutho, ji noketo geno margi kuom weche mag kaunti. To waseyudo ni kar sama ji oketo wang'gi e sirikal mamalo to kare e kaunti ka, be weche dhiye marach. Nyo waneno kaka nyo ji otimore gi Gavana Sang' Nandi, ma ji ogone aga koko ratiro ma ji owuok, ji owacho ni ooyo, onge giminyisowa nikech gik miwachonwago ok donji. Gima jopiny wacho en ma, chutho ka de ber, to jotelo manie kaunti gi, marang'o ok ginyal bidhonwa wach mondo giwach ni pesani otiyo kama, gini otimre kama. Kwarango ngimagi, chutho ne waneno kata mana Kericho be. Kata gik manocho otimore e Eldoret, ineno kisiemo wang' jotelo. Ni ang'o momiyo un udak maber to wan wasandore. Nuwacho ni ubiro kelo ndara to ok ukelo mokonyo ji. Nuwacho ni ubiro ndikowa tich, ibiro mi kata yudhe mondo ochak kambi mondo giyud tenda mag sirikal to tenda umiyoru uwuon. Iyudo ka ji ywak kata mana Nandi niwinjo ka ji ywak ni kara ipogo tijni kara ipoge nang'o. Omiyo twak makoro dhi mbele kuonde mane waparo ni ji ok nyal wuok mondo odhi e ndara. En wach makoro medowa mijing'o kendo nyisowa ni lain makoro Kenya okawo ni en laini maber to chutho onego warange mondo kik omuomwa nikech ka koko no odhi makoro omuomowa to onyalo bagowa. To kata kamano, governors, jotelo kiwango mopogore opogore ok sirikal maduong' kende kata sirikal matindo gi to kata jok manie